Kikawo kuom ranyisi Nairobi ka kuonde miking'iyo kata aora makalo owuok yo museum ka owuok Arboretum ridore kamano kalo modhi nyaka roundabout mar Globe kacha ma oridre kodhi mwalo kanyo. Kidhi kode miluwe michimo kidhi yo Muthurwa kocha e kind Muthurwa gi chiro mag Gikomba. Diere kanyo ka ji samoro thung' ahinya ka dhi e tie aora. Gin ang'o gine mutimo kaka commission mondo ne ni joma chal kamagi kopogore samoro kata gi riembogi to nyisgi ber mar rito kuonde machal kamagi mondo kik gi bed ni aora nyalo thung' mondo olag kodhi oko. Kaka commission jogi wariworego gima duong' kabisa en ni nyaka ging'e ber aora. To watiyo gi oganda mopogore mondo opuonj ji modak e tie aora mondo ng'e ber aora. Ma be watiyo kodgi magine magigoro kaka aora onego bedi kinyne. Koro goro magisetimo gi wakawo te to wayiero nikech commission sani timo gimiluongo ni otimo plan kaka aora onego bedi. To kaka aora onego bedi ok en ni sirikal ema nyiso ji. Joma odak e tie aora go ng'e kaka aora onego bedi. Magine maginyiso kande kuonde monego wakete kuonde ma ji riere, ma ji wuothe, ma ji leme, kuonde miluongo ni green parks. Kuonde ma katabu ng'eny to kadideri tidhi wuothe tiang'o. Mato dhi kwe wiye. Idhi kwe wiye tie aora. Wapidho yien. Koro jogi watiyogo kanyakla to nitie joma pod winjogi ni chien. Koro nyiso ni riwruok ma wan go moriwo nyaka un wawuouru goganda mondo pacho olokre. Pacho olokre wang'e na aora chalo mana kanisa. Nikech kanyo mangima waduto timo obedi. Koro joma timo ohala bende nitie tie aora ka, ohala matindo tindo. To sirikal wacho ni the bottom up economic transformation agenda ni joma tindo tindo gi monego warangi gimbe gi amalo. Koro wan gi saa ma joma timo ohala matindo tindo tie aora. Okang'e gi dhowa ahinya recycling. Ka oting'o oganda mang'eny malich, magik magiloso beyo inyalo ketgi kanyakla. Gigegi giuso kanya, iuso nyaka loka. Koro ikonyogi magiyud chirni magik magiloso gidhiye. Wuok mane tie aora. Loso gi manyien gi gima nosetigo mowiti. Kamano. Koro ging'eny, mano tich mang'eny ahinya tie aora. To tie aora ka to bende ma wan e opportunity mar the digital super highway. Ma koro ibet abet tie aora, imadho mana chachi moro to simu internet mitimo. The digital hubs ma ICT kelon. Mago te opportunity mana aora to magi be kwa timo donge tije mwatimo emwaloso. Koro aora ni e kama ber Nairobi City biro ae ore marach Nairobi City biro timo biro wuoki. Maka ok wanyal rango aora sana e Nairobi ka. To kata mana Nairobi kaka city ok nyal chung kaka city motegno e Afrika kata piny mangima. So en gima nyaka waket mbele kabisa, nyaka watika nyakla gi counties, nyaka wati gi counties ma Nairobi, nyaka counties ma auche gi kale. Okwan Nairobi kende. River ma wacho ni kalo Kiambu, Kumoae, Kajiado, okalo Nairobi ka, odhi nyaka Makueni, odhi nyaka Machakos. Makata dam moro miloso, Thwake dam miloso Makueni ni. Ka Nairobi ni ok waloso wachne, to kata pi makanyo be pod wanyalo mana kelo thagruok mang'eny ka ok olose. Koro en gima nyaka counties gindi be bi kanyakla mondo tim nade wanyuak ne mondo waloka ngima mar aora matheko sane ne. Commission mari daktari usetiyo nade